tero oganda jo Kenya e referendum to in ikwede koso intiere kumopogore. Jomoko ing'enyi gin gan foraya dog gi itiyo go mondo wach weche ma ji ok nyal wacho. Nikech inyalo yudo kaka wuoyo do nyaka bed no wach ni wach gini odir wan chon kan wadongo to korone koni kidwa ng'e no ndiek ni e gunda tidiro kidi kapok idhi kanyo. Tidhi neno koringo ka ok oringo tidhi ahinya. Koro magi jok madiro kidi e gunda. Nikech gik mowacho go pok wagike. To gima ahere go no wacho ni Kenya ka nigi problems economically. To ene chunye sirkal. Tiende no se yie ni sirkal ok nyalo fix economy mar this country. Osetamogi kachere ga yie mawacho. To nitie gik mano owinjore bi-partisan ka ma nyaka to tere referendum. Ma ka ok oter gi referendum to od bura ok nyal kalogi nikech gin clauses ma e constitution kacha. Nitie clauses ma ka wachi to nyaka dhi mane referendum. Gin magi kuom ranyisi kanyo mondo japinyo wije. Koro kaka wadwa yiero leader of opposition, office of the prime minister. Nitie gimoro ni parliamentary system to gi sani wane a parliamentary system to gi wane presidential system to nitie parliamentary system. Ka wane parliamentary system emodhi bede gi leader of opposition. To ka wane presidential system waonge gi leader of opposition nikech the president now koyombo to bedo the only president. Taneno Kenya ka we cannot have okonyal bedo gi pure presidential to gi pure parliamentary. Omiyo koro wadwa bedo gi hybrid. Tiende ni wadwa bedo gi presidential to gi parliamentary. Wadwa keto gi ariyo nikech wan gi many ethnic groups ma presidential alone ok nyal serve Kenyans interest. Omiyo koro kodwa kelo gimoro ni office of opposition ma koro abito parliamentary system. Omiyo nyaka wadhi mane referendum ma change gini a actual constitution mondo wakel hybrid constitution manyalo marry the two parliamentary and presidential system. Manyiso ni loko katiba ni gimoro mantiere karka. Paro machira rege golo kama nyalo bedo ni mae paro mantiere sirkal. Mana kasa ni nyalo bedo ni Antiki mokadek mondo wacho nikech ga wacho ni ka ginene ka referendum inyatimo na ka IBC nitie. Apa ni gimono kongo tim e weche gimono chakore gi sirkal no yiero